Ni mondo mi ogol ja gini Rigathi oa Mount Kenya ma kanye ma West to oketo Kindiki moa Mount Kenya ma kanye ma East. Telo pod ni Mount Kenya. Ting'eyo maber ki understand siasa ma Mount Kenya. Jo East osebet ga ka ywak ga higni gi higni ni thoth telo a mana kanye a mana, mana West mo a Kiambu a Murang'a to a Nyeri. Ting'e ni bende e siasa gino Kirinyaga ok gine kaka oganda mowinjo bed ni timo ang'o telonegi. Koro jo Mount Kenya East osebet ka complain. Jo Mount Kenya East sani mor mor kabisa ni giyudo ang'o giyudo telo. Koro sama iwacho ni Mount Kenya oweyo Ruto, ok ang'eyo ni iwacho nang'o nikech nitie be mana jok matin ma bende ei Nyeri ka gi kuonde kuonde nikech nineno ka wabunge moa iluonge ni Masawa no moa around Mount Kenya bende nyogo ombulu mondo ogol ang'o ogol Rigathi Gachagua. Koro nyaka bede joge moko matin ma bende notwere kuome ma wacho ni gisetimo ang'o gin koro ok gidwa bedo gi Ruto, gidhi gang'o gidhi Gachagua. To mano ok oulo ni Mount Kenya owe. To bende mano bende e kwan maber ma bende koro wan be miyowa thuolo mar bedo ei sirikal ka wategno kaka jothurwa nikech President Ruto kaka jasiasa en be ong'iyo ni kuma konyruok ne maduong' ahinya biro wuoke en mana thurwa koni e kuma konyruok mare biro wuoke kowuok Nyanza to obiro kwanyo mokwanyo Western Kenya to obiro choko ma Rift Valley. To ing'e ni Raila Amolo Odinga nyo nigi nus mar Nairobi ka ok thothne kanyo bende obiro timo ang'o obiro choko kidhi Mombasa ma bende jaduong' Raila Amolo Odinga nyocha omako matek ahinya kanyo be biro choko. Koro President Ruto ok ni marach kata ka dipo ni nitiere section moro oganda moro moa Mount Kenya motimo